Komiti mar od bura mochung' ne riwo od duond buche mag siasa, Political Parties Liaison Committee, koro dwaro ni mondo otim lokruok ne lai ma itiyo godo e pogo ne duond buche omenda, ka giwacho ni lai mitiyo godo sani onindo nyakonchiel. Jotelo moyier manyien mag komitino wacho ni lai matiyo sani oketo tenge duond buche matindo mamiyo giyudo pek e tayo apise mag duond buchego. Magi eki owachore e kinde yiero mag jotelo manyien mag komitigo, kama Evans Misati mar duond bura mar Progressive Party of Kenya ne oyier e tam mar ariyo e yiero manota kod IEBC. Joyce Oduor nigi ler mathoth. En yiero mane okelo kanyakla jokanyo mopogore opogore, kama duol mochung' ne yiero e pachoka, IEBC, ema ne omi ting' mar tayo yierono. Koloso kod ute fwambo tok yiero e magawa moro e boma ma Naivasha, Evans Misati, ma oyudo thuolo mar telo ne komiti mar od bura mochung' ne riwo duond buche kata Political Parties Liaison Committee e tam mar ariyo, owacho ni apisi manyien biro tiyo matek mar neno ni otim lokruok e lai mar pogo ne duond buche omenda. Owacho ni gisani duond buche duto nigi achiedh nade e yudo omenda kowuok e migawo mar omenda, gino mathiro chenro mag duond buche. 0.3% that is supposed to come to the political parties is attained, and then the formula is given so that all the registered political parties can be able to have resources to run offices. You have been having challenges of maintaining 24 offices across the country for all the political parties, but we are engaging the registrar of political parties so that we can see, one, we are looking to amend that bill. Kotene kod moko kuom jotelo manyien e komitino, Misati bende ochwalo ywak ewi kwan mapiny mar rawere mandikore kaka jolut ombulu e chenro mar ndikruok madhi nyime, kowacho ni duond buche biro tiyo machiegni kod IEBC e lombo rawere mondo ondikre kaka jolut ombulu ka chenro mar ndikruok pok orumo. Nobody will take the Gen Zs any serious anymore until we see that they are registering as voters, because the turnout has been very, very poor in across the country. We are going to work with IEBC to ensure that the members who are members of these political parties who are here will be encouraged to register as voters. Misati bende otiyo kod thuolono e puoyo IEBC ewi ikruok ma giseketo e tayo yiero madundo ma ibiro bagi e kor gwenge mopogore opogore e pachoka, yiero mane osedeko kuom thuolo mar higni 2. I want to report here that we got an update from IEBC. They're on course. The political parties, we got all our candidates cleared without any hitch, and we want to thank IEBC. And we are supporting the current commission as constituted, and we hope we'll give them the support to deliver a free and fair first by-elections, and then because it will be an indicator of the 2027 general election. Korka kore, jalup jakom mar komitino, Zahar Rashid, wacho ni komitino biro siro lwedo IEBC mondo obi ota yiero madundo kaachiel kod yiero ma higa mar 2027 e yo ma huyanga. PLC is a dialogue platform, and we need to ensure there is peace, dialogue, and the peace, dialogue, and fair elections. IEBC, I think for the first time we have a committee that we can trust. And this is just a litmus for what to expect in 2027 general election. So we are hopeful that things will go well and Kenya will be united as we've all wanted it to be. Jakeno manyien mar komitino, Brown Kariuki, bende owacho ni gibiro neno ni duond buche duto owinjo ber mar omenda ma imiyo duond buche, ka jakeno machon, Jerry Owiti, ma bende en jatend duond bura mar Alternative Leadership in Kenya Party, opuoyo kaka ne ota yiero mag komitino e yo maler. My work here is to look for funds. As you can hear, we are affected by the PPF and bring inclusivity to all the parties, because that is what will make this nation move forward as equals. That it was very successful, and IEBC should remain steadfast for Kenyans to believe in them, because the election was very peaceful and very transparent. Joyce Oduora, Ramogi TV. Rowere miche gi miche oyudo sir mar omenda mar chako ohala kokalo e